to kech ng'enye to udi moko to be nitie ma ji konyore. Ka odu chwer dongi nyadhi lao nindo ka jirani odgi ken goso odwa wacho ni odni odgi ken kamodake mabati chwer ot muweni odwa maken no wuoke ni odwa ma iwacho no Odi ok chwer, ot ma gintie no osewuo. En koro en gima ich ma odgi ken kamodake gi jaode ema onge mabati wanyako gi mabati wan odwa ni intact ngeni ken ni okia history mar Kenya ema omiyo sani orwakre maler jakom no konye mobedo MCA obro nuoyo mano nyaka moluwar gionga jenda ema omiyo oywak okay but odwa ni ung'enia history mar Kenya ni jaluo ema no fight mobedo gi IPPG in 1997 akeni noromo nade in 2007 in no IPPG yes majikia ji KANU ne one party state ma KANU ne baba KANU ne mama KANU ne dau KANU ne nyathi ne kila kitu koro wacho ni nitie problem tunguri mane ji no bedo go ma ji wacho ni wabeduru kamoro mondo walos multi party mano jaluo ema ne ni mbele ka history loso multi party jaluo mane ni mbele Imbiye. Ayie, jaluo mane mbele loso. Ot mo wacho ni chwer ni. Adoni apuonje. Kanye mano chwer mano lo kata sani. In 2007. Yes. Kantie tungni mano biro mokwal jakom, maji no bedo piny, maji owuoyo, no bedo gi gik moko adek. Number 1, no get mo ne wakelo counties. Ne wa realize ni ngama kao presidency control resources te. Koro ne wacho ni problem nitie we are gold resources presidency ka. Yes, yes. Watere ko county 47. Omiyo sani ni je logore je manyo loch to gimanyo less than 300 billion. Mano ne wakelo. Sani kaka wabedo kato wawuoyo article 38 enmnama the bill of rights enmnama emomi wanka yes judiciary matek minano ni mana wacho wuoyo ka ken nyabiro kato wacho ni odwa chwer ni mabati owalo dhigo ken apani okin Kenya Weke sani yes ineno kaka watemo loso wuoyo ok wach ni wan jo mathindo en mana ni nyaka wabed piny mando wawuo wane kaka waloso Kenya right. Koro Ken adwa ni okaw statistics ngamon jomon negi mang'eny Kenya ka maandamano gi okay okaw statistics adwa ni winja okaw statistics jomon negi ka Kenya mzima en jowa then koro iwacho ni udonjo unego wa then udonje iwa ni koro inie UDA ni koro UDA ni mbele omeda bahati hapa ne okidak Kenya ka bwana an gi penjo ken kapoka chopo kuomi mondi duokin an gi penjo weke ni ada penjo chakre ne yier dwe mar 8 tarik 9 higa mokalo dwe mar 9 nitie joma norwako higni 18 dwe mar 10 nitie joma norwako higni 18 dwe mar 11 nitie joma norwako higni 18 joma norwako higni 18 dwe mar 8 osechopo higni 20 dweche kamano giluore kamano donge penjo ni nalo gite pok waneno ka ODM odok Nyanza mowacho ni wan bende koro watimo mass registration ne joma nyok gin jo party koro donje party UDA timo mayo kiparka kele wich bar moro mondo gana ni odog emomiyo mane ma problem wango yes UDA gine serikal to gikiane gine serikal gin pod gipango election mabiro wan wacho ni oyo nosetore ne wan waseyie ni serikal ni nokel gi Nyasaye manokelo serikal ni koro gin gipango election mabiro gikiani ji edhi ma ji tho ing'e ji nya tho ka pok wachopo election jomotan gidwa medo igni 18 gi
joma gi register gi Yes. ginyatho gi denyo wanowacho ni kik waneg jogi nyatho wadwa ni wakonygi kik githo wanya register gi to gidenyo wadwa ni cost of living obi piny ji odenyo Yes. mogo odhi piny nyocha na Tanzania baba Tanzania bech petrol en 150 Kenya ka ochimo 200 bech mchele 135 ka orach bech sukari ka 240 ok 2 kg 1 kg kucha 180 Omulo brand. apenyo niya wan wa jogi gidak kanye Brand riambo. Okay.